Homa Bay. Riwruoge mag jopuonj ywak ni kata bed ni omed jopuonj osara, pod ok ochopo rang'iny marom kod tich ma jopuonj tiyo, kendo kaluwore kod paro mane gichwalo ne duol mandiko jopuonj TSC. E twak marwa kod jagoro mar KUPPET Akelo Misori, thoth dwachgi ne ok ochopo kare ahinya to mamulo omenda mabalang' mag jopuonj. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Winjruok mane okelo medruok e osara mar jopuonj yare 12% nyaka 29.5% okelo lokruok e bengi. Kata kamano, pod nitie ywak ni ok orom kod tich ma jopuonj tiyo. Kaluwore kod riwruoge mag jopuonj, ne gichwalo paro mondo mi medgi osara kod 50% nyaka 100%, ka gikoni nyaka sani jopuonj oketie rang'iny kod jotich moko ma kamoro ok ti tich mapek marom gi mag jopuonj. Kendo Salaries and Remuneration Commission nyaka koro tim proper job evaluation, nikech our entry point, iyudo ka jogi pod neno ni ginyalo compare wa mana gi drepe. Gi compare jopuonj gi drepe. Koro maendi wadwa nyisogi ni jopuonj obedo jok ma opogore gi drepe. Kata mana basic pay ne wadwaro kochakore percentage 50 nyaka 100% mar basic pay. To gima nwayudo, nwayudo kochakore percentage mar 5 nyaka 29. Akelo mane twak kod Ramogi TV oyango ni e paro mane gichwalo e ogirimiti manyien, ne gidwaro mondo mi rango omenda ma balang' kama oriwo mag wuoth kaachiel gi ot duto ma ok omeny kod winjruok mane gibedogo kod TSC. Bende ne gichiwo paro mondo mi chul ne jopuonj mamedo sombgi omenda mar somo, paro ma bende ok oketie tim. Kaluwore gi commuter allowance mwachamo sani, en gima nochak chulo 2014. To ma wan e 2024, ndalo manochak chule 2014 no, bech petrol kende ne en siling 78 per litre. To sani endi osebiro mochopo 188 shillings per litre. Manyiso ni Teacher Service Commission onego ng'i ni jopuonj sani endi tiyo e counties machalre. Machalo kaka jok matiyo Kiambu, matiyo Machakos, matiyo kata Kajiado. Iyudo ka house allowance, house rent mantiere kuondgo samoro pek malo kata mana dhi Nairobi. Nikech Nairobi nyalo dhi yudo ot e slum. E paro gi te, telo mar KUPPET sayo od bura kuom rem keto dwachgi e bajet mane okal dwe achiel ma okalo. Memorandum of demand nowagoro gi tarik 31 moro 10 higa mokalo kaluwore kaka chik dwaro. Tineno ka jogi noling' ma giluongowa mana juma achiel mokalo ka ginyisowa ni ginyalo miyowa gimoro. To sama giluongowa ka budget to nosetim, to kendo nwaneno nikech wan wa follow budget proceedings. Waneno ka budget ne ok oketo gimoro amora mane wakwayo e iye. Manyiso ni ne chalo ka gima parliament ne wigi owil gi dwaro mar jopuonj. Moko kuom paro ma ichano rangi kod winjruok manyicha obedo oriwo loso kaka jopuonj biro idho ngas mar tich maonge luya, twak ma ichano ni biro rumo higa manyien dwe mar auchiel. Weche mag okumba mag rito anyuola po ni japuonj onindo, mano group life cover, bende ibiro ketie twak ka omenda oyudore. Judith.